ni piny nyalo losore e higa matin kaluwore gi kama gintie. Wan kaka county government ma Migori, dongruok mar tourism mwawacho ni wakete in our county integrated development plan maber kabisa kendo waluwe. To gima duong' maseneno en ni ka piny oyawre to tich bedo mayot. Jawinjo machielo ni owadwa ni nowacho ni en osedhi tim licho inga 2022. Darwake mondo mi odhiye sani mondo ne pogruok mane nitiere 2022 kod sani. Nikech king'iyo kineno mokwongo gima duong' ma county wa notimo en yawo piny mar loso airstrip miluongo ni Lichota. Lichota sani wan in Migori, we jet in, we don't just mane momi adonjo gokinyi sani. What about Siaya? We just jet in. Pokwanyano tiengato. Yes. His Excellency the President nyo nitiere kendo ochako wacho ni koro wadwa yawo Lichota malach ma oganda ma national gi international biro bedo almost 20 million people nyalo manage to dhi kanyo e higa chiel mangima ka gi fly in fly out. Actually ji mang'eny ok ong'eyo ni Migori en gem maber kabisa. To kaka ne wasedonjo e loche mana dwa mondo anyisi higa dekni waseyawe kendo sani koro king'iya Lichota no flights madonje okinyi godhiambo kendo imedo gi seche ka seche kendo oseyawore matut kabisa. Mane momi winjo kata tim licho ingano sani wakele nyaka wadhi kele nyaka iluongo ni le ma nyithindo dhi neno. Manyiso ni ka in gi planning maber to inyalo timo gimoro amora. Ing'eni Mugabo Caves miwinjo jogi wacho ni ji mang'eny ok ong'eyo kaka en important. Kanyo ing'eni emane warwake emane ji nego lweny to gidhi giponde. To kanyo bende mantiere lemo makende jok ma lemo jo Afrika ka gidhi ka gimanye gweth. To kendo kineno thim licho inda technology mantie kacha mar gedo kata in iwuon kidhi ineno kako chan kite to diwacha dien ni kara jaluoni ne en engineer makata mana mag piny ok nyal chope. Omiyo an adwa nene yo mopogore matin kadwa wacho ni adier pesa tok rom mamalo kod mapiny to prioritizing e gima important. Jo piny be pachgi onego lokre. Ng'eni ka devolution nochakore. Yes. Ji mang'eny ne ok ong'eyo ni counties gi ema dhi bedo small countries mana kaka USA. Omiyo ka ok ugero county u onge gima ber manyalo wuok. An adwa kwayo Ken limbe une munyalo jiwo mano. Apani ne wadhi mwajwang'ore kaka serikal machon be nojwang'owa. To baba notemo kakete wa kanyakla. Omiyo riwruok marwa ma kanyakla ma joluoni ema nyalo kelo dongruok. Adier ka tourism itimo kata ka limbe itimo iwinjo mani ji odhi Mombasa odhi ogwe mpira kono ji odhi timo mago. Be ung'eyo ni Muhuru Bay nigi the best white sand beach. Masani beach volleyball inyalo goe ma the whole world neno. Ang'o momiyo pok ipromote mano? To mano to be mana ni e Nyanza. They jet in and then they go. Nyori winjo ka president owacho. Yo madhi Muhuru chal nade? Nyori winjo ka president owacho. Yes. Ni oduogo dwe mar 4 kendo odwaro ni mondo go yor Miuru Lam. Okay. To kendo sani inyalo yudo ni inyalo ringo michop nyaka e dho nam kata obedo ni pok olose. Omiyo adier Madam Angela ma en waziri wa owacho adier ni pesa ok rom. To ka county gi national government otiyo kanyakla kuonde gi dhi yawre, siasa oseduoko wa piny to kendo the same siasa ema dhi gero wa sani. Thank you. Mana paro ni